mamoko manyien mabende otenore kod matimore kod mago mosetimore e pacho ka piny owacho chako chenro mar chiero yao ma Rakewa e location ma Kowidi e kar chung'o bura ma Kasipul e county ma Homa Bay mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gweng' makono. Yauno mane osebedo ka konyo jopiny e alworano ne odinore higni mathoth mokalo, kendo jopiny osebedo ka lawo pi kuonde maboyo ma gitiyo godo e mier kod mag jamni. Chenro mar pigno ma itimo kod duol ma ochung'ne chenro mag pi alwora mar Nam Lolwe Lake Victoria Water Works Development Agency dhi muonyo milion 9 kendo gedo mare idhi tim e thuolo mar dweche 3 mondo jopiny oyud kaka nyalo chako tiyo kode. Wadhi keto dam kaendi, wadhi kete tok spring no gi mbele kacha, mondo spring ni bende otim dhi mana nyime ka konyo, kaito odhi chuogo pi mondo wabed gi pi mang'eny. Wadhi golo pipe moro maduong' large diameter ka wuok dam wakunyo no ka biro oko kaito kogolo pi to pigno bathe konchiel wadhi tero kamoro mwagero matin ma jopiny dhi kawe pi. Maka ndalo drought koponi spring cha bedo dok chien to maendi bende pod there is continuity, pod dhi go nyime. Gini biro bedo pidhok, lebe biro duo ka weny manodar ka, pi moganda mudho e bathe ka biro bedo. Yien biro pidho ka, cho wabiro gero, olalo wabiro gero piny ka. Ka ok dongruok bilando karang'o mwadware sirkal. This particular project is just to revive the nature and what it was before. And I believe it is a trail of nature.